kona kaka telo mar kaunti ma Homa Bay kata kokale komiti mari kaka duti kod sirkal mano mamalo kata riwruoge mawuok e pinje maoko mondo mi ures lokruok mar kor lwasi. Erokamano ahinya. Aparo ni achiel kuom chenro monego bed ni wabedo go mondo mi wathir midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi ni, anya wacho ni onego bed ni watiyo gi international forums kaka koro COP29 ma wantiere go ne, mondo our national representatives, jogo mantie national government, onego bed ni watiyo kodgi mondo gi present agenda marwa kaka local governments to the international forums mondo mi wachor dwarowa mar ensure ni wathiro midhiero aila mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kaso yudo ka achiel kuom yorego monego bed ni wakawo kaka jogo mantiere e local setup en ni wabuild capacity for proposal development. Yudo ka achiel kuom yorego mag manyo kata mwandu kata pesa manyalo konyowa mondo mi wathir midhiero aila ni en ni watim strong and competitive proposals mondo wa present mondo mi wayud funding manyalo konyowa maber mondo wathir midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kaka achiel kuom gino ma bende onego bed ni watimo as local governments, onego bed ni wa form regional and climate alliances. Yudo ka wantiere gi moro ma itimo gi county governments to gi municipalities in Eastern Africa, iluongo ni LAVLAC, en local Lake Victoria Regional Cooperation Authority, ma deal gi midhiero kendo mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Yudo ka operations aila gi dhi attract donor funding nikech koro cover a wider area ma ginyalo implement mitigation measures mondo mi lokruok mar kor lwasi ni waduok piny. Kasi yudo ka achiel kuom gigo ma bende local governments onego bed ni timo en ni to chike ma waloso, do they align to the national policies kata international policies mondo mi wabed gi structure maber mar implementation mag kata tiyo gi pace kata omenda mikelo mondo mi wathir midhiero aila kata mondo mi wa adapt to climate change. Koro yudo ni challenges bedo, yudo ka measure aila go ok ketga kata ok ket in place kata co-financing ere kaka wanyalo tudore wariwre mondo wa contribute kaka county governments, maybe county government of Homa Bay to gi Migori gi Kisumu. Yudo ka samoro we share common problems. Ang'ono wanyalo timo kanyakla ka county governments mondo wariwre mondo wabed gi agenda, common agenda mar thiro midhiero aila mikelo gi lokruok mar kor lwasi. Achiel kuom gigo monego bed ni wamako motegno en ni aparo ni kane wachako county government the third assembly ma wantiere sani ni, Homa Bay County ne onge gi policy mar climate change, and within 2 months ne wapush wabedo gi Climate Change Act. Aparo ni mano miyo wabedo gi thuolo mar yudo donor funding kata mar yudo flokan, nikech ok inyal yudo pesa ma yudo gi structure kaka idhi implement. Ere chik mantiere mateno ma udwaro ni utim kaka county government. Kora feel ni achiel kuom bende gigo monego bed ni watimo as county governments en accountability, monitoring and accountability. Ere kaka pesa mabiro cha inyal ti kode maber. Brenda wacho kanyo ni achiel kuom problems ma face en corruption. Koro pesa ni kosebiro be watiyo kode yo maber. Then kao politics bende akete ka yore go mag siasa. Yudo ka ng'ato nyalo penjore to be wachiwo kata pesa gi kalore gi political alignments, ni ere kaka nitiere political interest. Hapana, midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi en a universal thing, it affects everybody. Koro kwachiwo to kwang'e ni to ichiwe kisiasa yo mane, nikech siasa yudo ka samoro nyalo ketho program nikech interest ng'e. Koro wachiwe ni jogo mwano apply, wamiyo gi pesa gi mondo gi participate e thiro midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi, mondo giti gi pesa gi maber mok wabedo gi political interference, nikech kwa kete siasa tiyo ka pesa gi endi kanye ma corruption donje ma pesa monego bed ni konyo jowa e yore go mag thiro midhiero ni ok timre makare. Koro as a county government, when surely there is equity, there is fairness, mondo wathir midhiero aila.